wang jowi mar Ramogi TV oyudo mich mar wang jowi madongo mapiyo e kind wang jowi mawacho dhok mokwongo mago mag dhoudi kidieny mar dholuo. Ramogi TV ne omi mich e chenro mar StarBrands tok bede yamo kuom thuolo mahau igni adek. Ramogi ne oloyo wang jowi mamoko malendo e dhok mag dhoudi gi e kidienyno. Kambi tudruok mar Royal Media Services orieny kinde chiwo mich mag StarBrands Awards kama wang jowi mar Citizen TV oloyo kidieny mag wang jowi moher ne e piny Kenya mangima. Wang jowi ma Inoro noloyo kaka wang jowi mineno ahinya e gwenge mag masawa mar piny Kenya gi chenro mage. Jafwambo marwa mar Ramogi TV Oluoch mano yuore kinde chiwo mich go e lo Ramogi TV ne obedo gi thuolo mar yango mich makamano. Ramogi TV wayudo mich ma en osimbo momiwa kaka ondike kani fastest growing vernacular TV station in Kenya. Tiende ni mae wang jowi motelo e kelo weche manyien kod sigana mopogore opogore ni nyako Ramogi jwang kamora mora ma entiere. Ma en osimbo machielo moyudo kaka Ramogi TV to ken nikech wan wawegi kaka jogo mosebedo ka kelo weche manyien gi to en janeno marwa mwageno mosebedo ka nenowa are chieng' wuok tich nyaka chieng' Jumapil chakwa nuoyo. Mano biro gi weche manyien kata mikelo pile ka pile kochakre migago wan kata kagi kacha chenro mokinyi wantie godo mar piny kod makoromo kirango gi achiel kachiel nyaka chopo weche manyien mag ang'ich welo mago imore e kin mamoko. Iwacho bende ni chenro mamoko mosebedo kaka joneno wa mathoth bende neno kendo luwo achiel kachiel omiyo simo maka kawuono chopo e Ramogi TV. Waduoko poch pak bende ne jochung weche magwa kotelnwa kanyo kod jachung weche maduong' mano Bonyo kaachiel kod ka jogo motiyo godo weche manyien kaachiel kod ka jogo mabende tayo chenro mamoko mantiere Ramogi TV. En mor marwa kendo en mor maduong' ahinya ma en mar nyako Ramogi jwang. Poch gi pako chopne bende jatelo mosebedo ka tayo chenro gi duto mago mag timo weche mag production kata weche gi mago mag tayo chenro mopogore opogore mano Latifa Ngujiri kaachiel kod ka joge duto motiyo godo e Ramogi TV kae wantiere kod Perpetua Okoth ma bende osebedo kanyo ka temo kendo temo mondo mi wayud sigana mamit. Wagoni yero kamano maduonga mano mar miyo wa mich ni kendo choponwa e yono ero makare en puoch gi pako kata mano ne jotij Ramogi TV to ne in janeno marwa ka bende wamedo mana kwai ni imeda siro chenro magwa ma wakelo ni mana kaka Cleophas owacho kanyero chakre ukinyi nyaka otieno wuok tich nyaka Jumapil. Wagono ero kamano maduong' kendo wamedo mana genou wadongre kanyakla higa ka higa. Kawadhi mbele eni nyasi mar